Odhiambo machielo nyakoro Mgajwang' odhiambo mar Jumapil tarik 14 dwe mar abiriyo 2024 en gino mara ni riyo makare machiegni chendo ni mar ratil waikoni weche manyien kama oting'o chenro mar golo ringre oganda mago moyude Kware e kaunti ma Nairobi kama bende en chenro manodhi medo odiochieng' ma kawuono wanyisi mago motucho ka bende masiche ariyo onene pacho ka nyakoro Mgajwang' e kinde ma bende koro wechego mag siasa medo dhi mbele pacho ka jatend piny Kenya William Ruto no limo gwenge mag Nyandarua duto mane chenro maratil e kidieny mokwongo kiny mar ariyo ma itawo kanyo Cleophas Oluoch ang' nobed kod wendwa kanyo kama oting'o Dr. Julius Juan mane en jagoro e migawo mar somo kaachiel gi Kennedy Obuya mane en jakom UDA Homa Bay County. Nyakoro Mgajwang' giduto gidhi goyo mbaka e chal mar piny Kenya kanyo gitawo kanyo gi Cleophas Oluoch mana bang' weche manyien to mokwongo magi e thuond weche. Tafadhali na tunaambia serikali sio tafadhali. Hii mambo ya kuwa wananchi wanajitolea kitu. Ywaruok mapek ne obedo e kind obila kod jopiny ma Mukuru kwa Njenga e kinde ma ringre machielo ne ogole kar taka ma Kware ka kwan ringrego koro chopo chiko. Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Within a period of 21 days, we would have gotten all the information. Obila temo nonro mar yango adieri e wi ringre ma osekwany e kar wito taka ma Kware kaachiel kuom penjo en ni dibed ni nitiere kweth ma onore nego ji kamanyo fuoni mag dendgi. Kwa saa 12 sasa nilikuwa nimelala, gari ikanipita tu sasa, lakini nilikuwa na Mungu. Tulitoa watoto wenye wako hali maututi. Jopuonjre 40 kod achiel mag skunde sekondar gin moko kuom ji ma ohinyore masiche ariyo mag apaya ma otimore Nyamira kod Nandi. Jaloko marwa en Liz Otieno bethuolo mar miyo wapachi e lai mar ote machoka kapile en 2-3-6 nono ka bende nyalo yudwa e Facebook Ramogi TV KE e mbui mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya e mbui wa mar YouTube duto warwake pach nyakoro Mgajwang' machiegni nyinga Lydia Okeyo. Ogai mar obila e yor kojolo Douglas Kanja wacho ni osedaro obila e tesendo obila ma Kware e kinde manonro dhi nyime e wi ringre ma oseyudi e kar puko taka ma Kware. Ogai mar Okwach Kich Mohamed Amin bende owacho ni gitimo nonro mar yango gima dibed ni otudre kod nek magalagala mar ji ma osekwany ringregi. Obila osingo ni gibiro chiwo duoko mar nonro e thuolo mar jumbe 3. Jafwambo marwa Efi Nyakidi chakonwa chenro maratil gi ripodno e yo machal kod ma. Oganda jo Kenya pod nigi penjo mathoth e wi ringre moseyudi e kar puko taka e alwora ma Kware Mukuru kwa Njenga. Ringrego iyudo ka ofundi e gundni kendo thothgi gin ma ochadh fuonni maggi. Ma e ting' ma ogai manyien mar obila Douglas Kanja oromogo e tije manyomiye e yor kojolo bang' jafetko migwe tao. E twak mare mokwongo, Kanja olando ni masira ma Kware omiyo osekawo okang' mar daro obila duto ma osebedo katiyo e tesend obila ma Kware e kinde manonro matut dhi nyime mar ng'eyo adieri e wi kaka ringrego ochopo e kar puko taka mani mana machiegni kod tesend obila no. Singo mare en ni duoko biro wuok e thuolo mar jumbe 3. Investigations are on progress. I would wish that we allow the investigators to have their time. Within a period of 21 days, we would have gotten all the information. We would have known who committed these crimes. And the law will take its own course. E kindego, ogai mar Okwach Kich Mohamed Amin olero ni girango kidienje 3 manyalo konyo e nonro ma kamano. Penjo ma Okwach Kich geto duoko en ka dibed ni nitie din magalagala manego ji aoyaye koso nitie jonjore ma oonore kendo nego ji e yo makoch. Penjo machielo en ka dibed ni nitie jochiw thieth matimo ohala mar uso fuonni mag dhano. Are we dealing with a cult that is associated with criminal activities? Are we dealing with serial killers that are also associated with criminal activities? Or even, could we be dealing with rogue medical practitioners that are dealing with criminal activities? All these are hypotheses that, as investigators, we have tried to bring on board. Penjo ma obila kod jopiny pod nigo en gima omiyo ringre ma oseyud e kar masirano osemana bedo mag mine. If you look at the age
between 18 to 30. If you look at the gender, these are all female. If you look at the way the bodies have been disguised and packaged, all the same. If you look at the place the bodies were thrown into the dump site, just one spot, I get the same. E chenro margi mar nonro, obila kod okwach kich ywak ni dhungruok gi gero mar jopiny osemiyo gi kinde matek e donjo kar masira makware mondo mi gichok neno manyalo konyo e yango adieri mar wach. My investigations team faced a lot of hostility from the members of the public in terms of accessing the crime scene. However, at this juncture, I would like to really appreciate Amnesty International, Haki Africa, the Red Cross, and the local community groups that assisted us to dialogue. Ringrego nyaka sani okan e kar kano ringre ma City Mortuary kapod girito bero machakore chieng' wuok tich. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kwa oganda jo Kenya mondo lemne mondo mi oyud jotelo makare manyalo tawo piny Kenya kaka jotend migepe mandalo machuok kende bang' wuoyo sirikal mare. Nowe gwenge Mandaragwa e kaunti ma Nyandarua kama noyore nyasi mar lamo kendo medo singo ne oganda jo Kenya ni entiere kod agenda makare makelo dongruok ne oganda jo Kenya. Mandalo machuok kende bang' wuoyo sirikande. Jatend piny Kenya William Ruto kwa oganda jo Kenya mondo konye lamo mondo yud jotelo makare manyalo tawo oganda jo Kenya kaka jotend migepe. Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombe. Ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekea na mimi na nyinyi. Tutatembea pamoja. Mnasema niunde serikali nyingine ya kuunganisha Kenya mzima. Ne owuoyo e kinde nyasi mar lamo manoriwore gi oganda maya gwenge Mandaragwa e kaunti ma Nyandarua kama nomedo chiwo singo mag bero piny Kenya kendo loso thuolo mag tije ne rawere. Bado tuko na vijana wengi hawana kazi. Si ni kweli jameni? Ndio tumepanga mambo ya housing, tunataka kuweka vijana. Mambo ya markets tunataka kuweka vijana. Mambo ya digital jobs tunataka tuweke vijana. Ruto wacho ni oloso aput marango gope ma piny Kenya nigo kendo manyo yore manyalo chulgo gopego kaka yore kelo yot ne oganda jo Kenya ka bende ojiwo chenro mag pur e alworano kaka yore bero ngima jodak makono. Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi ambayo inakopa madeni kiholela. Madeni karibu inazamisha nchi yetu. Na ndio nimesema hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani? Kai Siregi jalup ne Rigathi Gachagua, jatend piny osingo ni piny owacho biro jiwo kedo gi ohand math ma ok opodhi kod tiyo marach gi yedhe mamero ji. Gino mowacho ni osebedo ka duoko oganda chien ka bende omedo jiwo achiel mar oganda kendo neno ni piny Kenya ok ogolo oko mwandu manyalo losi e pacho ka. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi. Nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu waangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. We were almost losing an entire generation. Watoto wetu walikuwa wanalala kwa mitaro. Vijana wetu wengine wameoa wasichana warembo wanalala chini ya kitanda, bibi akilala juu ya kitanda. Tukang'ang'ana tukamaliza pombe. Jokanyo ma komiti mag dongruok mar oganda joyie mar Islam e kaunti ya Migori motesini Migori Muslim Development Committee opokang mar jatend piny Kenya William Ruto mar riembe tich jotend migepe duto kendo mar singo yiero jotelo manyien e lemo ma kamago. Jakom komiti no Umar Hussein Ibrahim mabende en jakanyo ma duond bura mar ODM okoni jatend piny koro winjore oket maino e goyo kugno kendo yiero kwan matin mar jotend migepe makoro biro tayo ma ok omiyo Kenya osigo mapek. Hussein molose kaunti ya Nairobi wacho ni owinjore kawo okang mar chik na jotelo ma jomibadhi kendo twak ma sirikal chano timo owinjore omeny mana weche mabiro bero Kenya ma ok
konyo mana josiasa giwegi. Cabinet mwenyewe nafaa kupunguzwa labda 15 ama 16. Sasa rais akiamua kuongeza watu Azimio kwa niaba ya wananchi na kwa niaba kuridhisha vijana, hatukatai. Lakini kama anaingizwa kwa sababu ya aidha azaidie serikali ama wapate manufaa mwenyewe, sisi hatupo. Tunataka wananchi wapate manufaa. Hiyo ndio muhimu. Kitu taangamiza nchi kwa sasa hivi, nchi yetu kitu naangamiza ni corruption, ufisadi. Nchi kwa sababu ufisadi, hata mtu natoka nje anaweza kuwa kiongozi wa nchi. Vijana waandame mabunge wafisadi, wabunge mbofu ambao unatoka kwao, kila moja kwa constitution zake, waangalie background yake na waandame, kwa sababu shida kubwa ni MB. Hao ndio walipitisha bill juzi kwa sababu ufisadi yao. Sasa kama mazungumzo ni ya kujitafutia, hata kuwa na manufaa. Liet mar keto sirikal tesre medo gidore pacho kaka koro rawere medo sundo koda katend counties mondo mi ojiw dongruok e counties ma pacho kae. Ma omiyo moko kuom matend counties makaluo osechako chenro mag timo lokruok makagi kacha mar geng'o midhiero manyalo biro kapone nyao oneno e tijgi. E county ma Migori, sirikano dhi nyime gi bago twak gi rawere, johala kod jokanyo mag sekta za moko e yore mag bero chenro mag piny owacho. Jatich marwa George Manigiler kwa county ma Migori. E kinde madu achiel mokalo rawere motisi kaka Gen Z osebedo ka bago ng'any pacho kae kadwa lokruok e piny owacho ma otelne kod jatend piny Kenya William Ruto. Liet mawuok kuom ng'anyogi osechuno jatend piny Kenya William Ruto mondo koro kel lokruok mopogore opogore ma oting'o tamruok kete koke paro mar chik mar omenda mar higa 2014 riembo jatend migepe kaachiel kod mamoko. Liet ni mos jatend piny Kenya koro kawo okenge mopogore opogore mar keto lokruok e piny owacho mare bende koro chako nenore e moko kuom counties makaluo. Moko kuom governors makaluo osebedo kasingo mar nywando pacho ganda duto to ahinya rawere e chenrogo mag piny owacho. Moko kuom rawere kata Gen Z mawuok e kaunti ma Siaya osebwogo bago ng'anyo ne tend piny owacho mar kaunti ma Siaya tarik 16 mar dwende ka gichiwo dwaro 10 magidwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Siaya koro chopi. Gin mago moting'o weyo od bura ma Siaya thuolo mondo titije e yono mowinjore, keto lokruok e tend migepe kaachiel kod apisas madongo, chiwo lipot manyiso kaka dongo kosetim kod piny owacho mar kaunti ma Siaya e hiko omenda mar 2013 nyaka 2014 kod mamoko. Magi biro kino piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod bago twak kod rawere, johala, jorie matatu, joriemb apiko kod mamoko mar winjo dwaro margi. Asebedo e public participations mopogre opogre, to kan kenda ng'eyo jo youth wetena ma osebedo e public participations mopogre opogre kata budgeting processes. Miyo county ma Migori is on the right track. Kata wawinj gima giwacho kama wawinj duondgi through forum mopogore opogore. E kinde romo mar ariyo manokelo migepe mopogore opogore ma oting'o rawere, johala matindo kaachiel kod moko, jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni gidwaro nene gi nywando pach ji duto e chenrogo mag piny owacho. Mbaka manyo wuok malo kocha manyo yawa matindo chako cha e Migori ka ere kaka dawa riwre kanyachiel kaka sirikal mawinjo wach mondo wawinje duond jomatindo, mondo wawinje duond johala, kendo wawinje duond jomago ohelni mopogore opogore. Ka opogore kod winjo dwaro mag oganda, ka otende kod chenrogo mag dongruok, romoni bende getne ni koro keto kenge makare mane rawere koro koketho mwandu e kinde mag ng'anyo. Migori thothne ineno ka en ngufu ng'eny ahinya, to such engagement miyowa platform mondo wabed gi a clear structure mar kaka wanyalo timo ng'anyo mamuol kaka Gen Z ma ok waketho mwandu mag county machalo Ndara. In some instances, people who are not of very good intentions infiltrate and pretend to be part of the youth and the Gen Zs. Romo makamae koro idhi tim e sub counties duto e county ma Migori mar miyo oganda thuolo mondo koro gol pachgi e gigo magidwaro mondo koro piny owacho mar county ma Migori koro timnegi.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Masirario magapaya maojuko jopuonjre mag skul otimore kuonde ariyo mopogore opogore heko gwen makawuono. Masirario gi ji maromo 95 oyudo hinyruok ma opogore opogore kendo dhi nyime kod ute thieth ma Nandi Hills sub-county kaachiel gi osiptand county ma Nyamira. Kaka Judith Omondi leronwa, gari achiel oting'o jopuonjre mag Ola City Primary School mane wa Baraton bang' piem mar wer. Kaka machielo to nowuok Nyamira kochomo Kisumu kama bende ne gidhi e piem mar wer. En ot ma wuon gi ne otony e lak tho bang' gari mar skund sekondar ma Kamasare muomo kendo donjie bang' dereba mar garino wito yo e kar sa 12 mar okinyi e kinde manie gini e yo madhi Kisumu Girls e piem mar wer. E masira ni kama ne nitie jopuonjre 16 mar skund sekondar ma Nyameru kod jopuonjre 25 mag Kamasare maromo ji 44 ne oyudo hinyruok ma opogore opogore kama oriwo jopuonjre 2 kod dereba achiel. Mimi nilikuwa kwa nyumba nikapata sasa gari imepita tu, mimi nilistuka tu gari imepita. Ilikuwa saa 12, sasa nilikuwa nimelala. Gari ikanipita tu sasa, lakini nilikuwa na Mungu. Hii kunikuza nikatoka tu nikiwa hai. Mahali ilienda ilikata barabara hii ambayo inatoka Kisumu ilikuwa inatoka Nyamira ikakata straight ikaingia kwa mji fulani hapo. Wakati ile impact ya fiti ndio iliwagonga kwa kifua, kwa meno na miguu. Giduto gidhi nyime kod yudo thieth kar thieth ma Nyamira. Mimi kama mzazi niliona tu vile tulisikia hiyo neno tukakimbia tukafika hapa uzuri vile nilifika hapa tukapata wasasi tunafukuzwa, lakini niliona huyu mchukuu wangu ameumia uso na mguu. Sikujua ni nini ilitendeka kwa hiyo gari, lakini mtoto wangu nilimuona ameumia mguu na mkono. Komachielo ji 51 bende oyudo hinyruok bang' masira machielo mar apaya timore Chepsang'or apaya ma Kapsabet Kopere. Masira ni oyudo gari mar skul mane owito yo kendo luorore kapok odonji ulalo kar saa 9 mar okinyi. Gari no ne oting'o jopuonjre mag Ola City Primary School mane wa Baraton bang' piem mag wer. Pokuwa saa 9 nikasikia gari na teremuka. Tukakimbia na matoji till light usiku. Sasa chenye tunataka tulitoa watoto wenye wako hali maututi. Kuna mama mwenye amedungwa mpaka kwa tumbo. Hadi saa hii hatujui hali yao iko wapi. Na ni watoto wa shule kutoka Noro. Sasa tumeokoa watoto, hatujui sasa hali yao iko namna gani. OCPD Matinderet Kefa Unkundi mane otwa kodwa yorongwe yamo oyango ni ji mane ohinyore dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma Nandi Hills sub-county kata bed ni jodak maka to ywak ni piny owacho kosedeo ywak gi mar loso ndarani magikoni ji yudie masira kinde ka kinde. And the accident has happened along Chepsang'or, which has a long-standing history in terms of accidents, which unfortunately has not been sufficiently addressed, despite the demand and the advice from members of the community. Lakini tumeamua siku ya leo, hakuna magari wanapita hapa, hadi serikali wafika hapa watu waamue sisi wenyewe. Wanaunda ama hii barabara isimwe kabisa. E sirikal ma okalo, migao mar somo ne oketo chik ma yiene jopuonjre tiyo kod nyamburko e ndara mana e kind saa 12 okinyi nyaka saa 12 odhiambo. Kata kamano e sirikal masani, chik ni chal ka gima osedok chien. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika na paga biro bang' saa 1 midhiambo chendo endatil nyakono mga jwang'ero kamano kuom edokete mana kae Ramogi TV wako chang makare na oganda moyudo hinyruok kanya to nyithi skul na bende noyudo masira mar apaya haneno ka Ochieng' Omwaka ntiere Kisumu bende kwayo changa mapiyo ne jogo ma ohinyore masira mar apaya e geche mag skul. Owacho ni Ramogi TV ler Kisumu omora ahinya gi chenro. Neno bende ote kanyo mo orgi Sarasinga Nyakorodongo kantiere Wang'neno West Kanyamkago owacho ni gimomako dhoge to en kit gik matimore pacho kae momako dhoge. Faith Mzomo mano mwalimu kantiere Malindi owacho ni chike mane Nyasaye omiyowa waseketo kanye. Donge Nyasaye kwero wa chike ni kik wadu kichwero rembe. Owacho ni kiyanye kati riambo ne dhano onego wadgi maso e gunia en gino abendo wacho ni en lit ahinya. Wacho ni oganda oduo kuom Nyasaye. Monica Kumu wacho ni entie Dubai en be omora ahinya gi chenro kaito wacho kanyo ni en bende
Joko motimo tiema kamano njo kaunegi ondao mar chik kaluwore gi chike mapachoka mora ahinya gi chenro kachiel gotis tinga uganyo. Yo matin ma Ratil kikidhi mabor. Shikisha milina euros with Shabiki.com. Kwa majina naitwa George Kamwagu. Mimi ni mwenyeji wa Kawangware. Nimejisidia 250. Mipango yangu sasa nitaenda kwanza tukae na bibi. Kuna shamba yangu yani sina document. Hitaji kama kitu kama 200. Sasa nimeona sasa pesa yani hiyo pesa itanisaidia kwenda kuchukua title sasa niwe na pahali yangu ya kuishi. Cheza na 49 bob or more on 3 or more games moja ikiwa ni euros and stand a chance to win over 3.5 million Kenya shillings in cash. Ingia Shabiki.com and shikisha milina euros leo. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ebo mama upongiera. Jiario mokendore, nenore kahera upongi chungi. Ingen kana wakende nanyisi ni tahiri sana. Kata kamano, samoro tembe biro. Yemia wasi kara inge. Koko medore. Na wach koronade. Ino kaza kasema na mia kosa maro mega ni monda sama. Hera dukchien. Tok ginyal weore. Awane wajoma dongo sana. Ngoma ana twenty sina kiwe Roma. Hera okoyero. Begik moko duto magisechano biro tonye masirani. Ne miriambo. Ewinam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' chendo en Ratil wadhi mbele gi miweche manyien. Ringre machielo yudi e kar Pukutaka Makware, Mukuru kwa Njenga, makoro chwalo kwan ringre duto moseyudi nyako chiko. Obila nobedo kod kinde matek mar keyo jopiny kane riko obila dwa kawo ringrego utere kar kano ringre ma City Mortuary magitimore kinde ma ogai mar Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nochope kar dak Makware kendo kuongo tim makoch mar nek ma ojuko gandago. Wota Nyambaga ntiere kod ler mathoth. E kar dak Makware, Mukuru kwa Njenga, kanyo moyangore kaka kar puko yugi. Kata kamano, lokore kar puko ringre mag dhano mosenegi, mong'adi kaka sikuma kendo kunji e yogunde. Bang' jopiny yware kod obila e alworano, kar saa 9:30 modhiambo, rowere ogolo gunia moro man kod ringre dhano kendo kete barabara. Gino mane ochuno obila mondo kaw ringreno kendo tero e kan kano ringre ma City. Motel ne chwalo ringreno kawuono e kar kano ringre ma City. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kokale barupe ne ute mag fwambo ne orikose yango ni kar kano ringre ma City osedo kwane ringre mar ji 8 kod funde 12 mag ji monegi. E baruano, Sakaja koni sirikand kaunti chiwo sir maginyalo moting'o koda ka chiwo hocho ne familia ma owito jogi. E kindeno, bende ogai mar Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ne otimo limbe Kware, kendo Raila okoni sirikal okasre kod nonro matut mar keto ayanga dieri mokelo thoego mondo kaw okang' motenre kod chik.
Haya, vijana hapa mmebeba risasi. Raila manioten kod jotelo mamoko koni komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei mondo thichi okapisi kuom rem luore kod chik marito jo Kenya. Yale ambayo tumeona hapa, nataka pia niwaulize, nataka kufanya mazungumzo na watu wanaoua. Wangapi anasema mazungumzo tawe? Nairobi tuna shida ya polisi. Nairobi kuna shida ya polisi. Sasa hata saa hii baba amekuja kuona watu wake, kwa nini tear gas inapigwa jameni. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru vijana wetu ambao wako rada, ambao waligundua jambo hili. Na nasema kama mpaka saa hii bado kuna mili kwa hii maji, kweli kuna serikali kweli? A people united can never be defeated. A people united can never be defeated. MCA, mimi nimekubali kwenda nyumbani, tuachie vijana kazi yao. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chenro mar gera paya mar Rusinga Ring Road mar kilomita 19.6 matudo gwenge mopogore opogore mantie chula Rusinga e kar chung od bura ma Suba North koro mako mach bang' kano chunge kalore gi koth mapek mane dhi nyime gi chwe e pacho kae. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lerono, chenro no ma itimo gi piny owacho mamalo e nengo mar siling bilion 1.3 tielo mare mokwongo winjore tieki kapok higa ne orumo. Gwenge mag Rusinga en achiel kama chenro mag lupo dhi nyime alwora ma nam loloe, kendo jolupo kod johala osebedo ka neno pek mar chopo gereche chirni ma opogore wang' sa kaluwore gi yore maricho matudo dho wedhe mar Rusinga kod chirni ma opogore. Pek no koro nyalo biro rumo kaluwore ni piny owacho mamalo sani koro kaso chenro mar gero apaya mabor ne romo kilomita 19.6 matudo chula Rusinga apaya ma bende ong'ere ni Rusinga Ring Road ma gedo mare dhi muonyo bilion 1.3. Apisas ma ochung' rango chenro mag dongruok ma piny owacho mamalo time gwenge mag Nyanza mane otimo limbi apaya no okoni gedo mare sani koro mako mach kendo tielo mokwongo ibiro tieki kapok higa ni orumo. There's a package 1 running 8 kilometers, package 2 again 8 kilometers, and then package 3 which is 3.4 kilometers. For the costing, package 1 is 324 million, package 2 524 million, package 2 also 524 million, and then package 3 is 324 million. Year 1 is 10%, package 2 is 11%, and then package 3 is approximately 8% completion. And the instructions that they are going to give to the contractors to have the first blacktop in the first week or latest second week of September. Gedo mar Rusinga Ring Road ka otieki, geno nitie ni biro konyo ya uchumi ma alwora no kendo kelo fungruok maduong' ne jolupo kod jogo manitie sekta mar nam osebedo ka neno matek e chenro mag wuoth nikech yore maricho manitie alwora mar chula no. They are opening up the lake region to outside world for ease of transportation of the resources that are found along the lakeside. Bende gigolo chik ne wuon orak masani koro timo gedo mar apaya no mondo kasre gi tich bang' ka gedo mar apaya no ne ochungi kaluwore kod koth mane chwe kod gwenge mopogore pacho ka gilero ni piny owacho oseketo kenge mowinjore mondo mi gedo mar apaya no otieki e tielo mokwongo nyaka mar adek e bwo dweche 18. Contractors should now redouble their efforts to recover the lost time. We are satisfied so far. 18 months we should be able to deliver the 20 kilometers on course. We've gone around. We have a few challenges on site, especially the challenges with the power poles that are along the road corridor. We have brought this to the attention of the committee. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jara Margaret Ramogi mantiere buo kambi mar All Media Services noyudo thuolo mariwore kendo loso gi jofwambo magihero e kinde limbe motesi kaka Reddit ma osir gi kambi mar AC Johnson machwalo yadh nego kute miluongo ni Reddit. Limbe no geto puonjo jowinjo yore maginyalo tiyo godo kute e kuonde ma jopiny odakie. Nyasi ma kamano notimore sub counties mag Yala, Ugunja, Siaya kod Bondo, kama bende jangolo mar Ohangla Miso Thwango nogoyo thum kendo moro jowinjo. Jowinjo kod customers noyudo mich mopogore opogore ka ging'iewo e nengo molor. Kacha wadhi supermarket kacha mondo wachak gik moko za.
Kitala wadhi Ugunja koro sani wan Siaya kwa Siaya wadhi tieko wach ni Bondo kocha. To kawuono wabiro kae gi wach maber moa e company miluongo ni Reddit en achiel kuom gigo molos gi company miluongo ni AC Johnsons kendo wamora ahinya kaka Ramogi FM ka wabiro kae ka wabiro yuoro jowa ma Siaya County. Siaya County achiel kuom counties ma Ramogi FM, Ramogi TV tegno kabisa. Kendo wagoero kamana ahinya kaka jo Siaya County obiro bo yuoro wa waneno awach ni ji ne chalo lo Ugunja kocha. Manen jatend migao mar tuke Ababu na Mwamba wacho ni omor gi tich ma osebedo ka otimo e migao mar tuke gino mowacho ni osekelo dongruok e sekta no. Ababu wacho ni osebedo jatend migao didek e pacho ka kendo osetiyo makare. Wacho ni osetiyo sirikande adek koriwo sirikand jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki, jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta kod sirikand William Ruto ma osetiyo kuom dweche 22. Wacho ni telo mare sirikand William Ruto oseketo maine golo chike mane keta genga ne piny Kenya e bede tuke mag FIFA, yudo thuolo mar bago tuke AFCON kendo yudo thuolo ne piny Kenya tuke mag World Cup e kin mamoko. Ne owuoyo Meru e kinde nyasi mar Motor Sports Championship mano obagi e mbalariany ma Meru. I believe I've done a fantastic job. I mean, we have revived sports. We got FIFA to lift suspension on football. We have won AFCON. AFCON is coming to Kenya for the first time. See how motorsport is coming back to life. We have taken a team to the World Cup, the FIFA World Cup, for the first time in Kenyan history. So there are success stories all over the place. But at the end of the day, it's up to the president to decide how he wishes to move forward from this point. And at the end of the day, what matters is not our individual interests. It is what is in the best interest of Kenya. Yalap Dandora Club mar Sofapaka FC yodong e lig madung mar adhula pacho ka Banglo Club mar Naivas gola achiel kuom nono e tielo mar ariyo mag tuke laro thuolo mar donjo lig madung. Loch ma kawuono miyo Sofapaka loch mar gonde ariyo kuom nono e tielo mar ariyo duto. Tugono nochakore gi jotugo nyiso dwachgi mar donjo e lig madung ka thuolo mag loyo nobedo mathoth kata kamano onge club mano kawo thuolo margi. E dakika mar 43 club mar Sofapaka noyudo golno margi makende kokalo kuom jatugo Andrew Kalama. Naivas no manyo thuolo mag loyo kata kamano jobak mag Sofapaka no dino thuolo mag loyo. Naivas biro dok e lig mar piny mar National Super League. We started badly and then in the mid we did well. Towards the end then we did badly. So we had to fight. We had to put in everything for us to win this match. And that's what the boys have done and I'm happy for the game today. Ukiangalia changa saba na nafasi tutengeneza ni 7. Ujaribu kwa ratio ya kufunga ni chance 7 tunatufunga hata moja. Opponent wetu bibi chance 2 ama wanakosa. Ifika kwa makosa yetu watupiga kiboko tunaulia. Wanasema tumrudi nationwide ya makosa zetu 2 ya kosa kufunga na kupeana bao. Hivyo tulicheza national. Kikanye mwatieke kidieny mokwongo mar chenro mar Ratiel nyakor mga enoka oteng'eny kama oting'o mane mar injinia Lazaro Kanyamboko wacho kanyo ni wachnek motimore pacho kae dhi ketho nying Kenya pinje maoko. Ote moko ang' nwasom kanyo kogik saa 3 kata kamano weyo thuolo ne Cleophas Oluoch abende hello George Bati dhi tawo chenro mar Ratiel. Oimore Cleophas. Oimore Lydia. Mosi nyekwara mungaje. Nyekwara mungaje akageno nuchiwe obede nuchiwe. Gichiope. Giriyo yo bakare. Raga nyekwara mungaje anka wono waiko nutwak elo George Bati biro karkamo no miakelni chenro mar Ratiel. Kaono rango Kenya e Ratiel. Mana juma achiel to ka jatend piny Kenya no selando lokruoge mopogore madhi bedo to bende juma ni Lydia jatend piny Kenya no wuoyo sirkal mare kendo koro ka nitie jotend migepe mano dhi pacho. Odhi yiero moko gidhi wuok kanye. Ke wacho ni diranga idhi tim tudruok kata nonro kawuok kuom kata yiero kawuok kuom jotend migepe kata duond buche mopogore odhi chalo nade. Mano gimiyo kawuono antiere ka giwelo ariyo mana kaka niselero telo mokwongo adhi bedo kae kod Daktari Julius Juan manen jagoro mongirore migawo mar somo e sirkal mokalo kaachiel koda ka jakom mar UDA
county ma Homa Bay Kennedy Obuya wadhi bedo kod kachiel mana tok weche manyien mabende Lydia Okeyo osetayo makare. Dier ni opinge penyo mane maduong' ahinya kaka wanyalemo na jatend piny. Lemo nyako. Walem nango. Nowacho ni walemne. Koro Dr. Joanang ni nyiso ni to kane gin kocha ne gilemo nango mana gitao Kenya makare. Koro mga ngwa yo matin kana kama notwak mara ratilo semoke kendo kaka Cleo konyiso ni welo go tayari gintie studio kaomeo kimul remote wadogo banda kama choge twak makamano kanyo kitao gi Cleo Fazal. Nyinga Lydia Okeyo. Oriti Masani wasebedo gya local lizo teno wanaita keno sadike wange. Asewacho ni nyathini toko winja. To sani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu ilungani Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng kod odiechieng. Kawuono iri warus to koro neno ka in pod in gi ich wang'. Naishi natumaini najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako unaweza bonyeza *811 *665 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere keno. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak.
Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugejong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod Mbaka Oromo e Ramogi TV. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yiere jotelo. We must allow them to work. Iwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho pa lock commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Oimore Nyakwara Mugejwang machiegni ratil kaka ono warango Kenya e ratil. Odhiambo ma kawuono elo George Bati Dadikul adhibedo katai e twak mar ratil. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo Kanyakwar ma ukeu nyaka Sango. Mana ndalo manok ahinya toka jatend piny Kenya ne owuoyo sirkal mago jotend migepe duto nodhi dala jogo manodong' e kuku mar telo mano duol mar telo pacho kae kata cabinet nodong' mana jatend piny Kenya jalupne Rigathi Gachagua kaachiel koda ka jatend jotend migepe mabende jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok kod pinje maoko Musalia Mudavadi. Bang'e modong' nodhi dala duto mano keto sirkal kama chal nade osewacho kanyo mondo mi olos sirkal kata jotend migepe manyien odhi sumo paro kawuok migepe ma opogore madhi kelo kanyakla cabinet kata kuku mar telo mapacho kae obed kod ji mopogore man gi lony mopogore to bende iye kanyo wadhi bedo gi thuolo mano mar neno kaka oganda mopogore bende dhi bedo ka telo mapacho kae luwo kata oneno kama ochome. Twagno ka bede Kenya Nyakwara Mugejwang ne mar ratil nyaka wane kama oyiengore otieno ma kawuono an ka kod yawuot luo mabende donje studio mar odhiambo ma kawuono mondo mi watwagi achiel kachiel an ka kod daktari Julius Juan manen jatend kata jagoro mogirore e migawo mar somo e sirkal mokalo oimore kendo machiegni Ramogi TV. Oimore ahinya. Chenro en mar ratil Nyakwara Mugejwang bende antiere kae kod Kennedy Obuya. Kennedy Obuya en jakom mar UDA e county ma Homa Bay. Kennedy Obuya oimore kendo machiegni. Ukwenyo wadwa, thank you so much. Wachako mana gi kae jatend piny Kenya nowuoyo sirkal jotend migepe odhi pacho tiere paro mar kelo jotend migepe manyien mana ka twak osebedo mathoth en twak madhi bedo wi ang'o gin to jogo nego bedi golo gi kama chal nade kuom ranyisi mokwongo lendo ma jatend piny Kenya ne yudo yo machal nade. Erokamano ahinya owadwa moloyo maduong' ago erokamano ne ker kuom chiko ite ne piny mobedo jatelo otur ka yuluore gi ywak mano achien kacha mar yawuoyi matindo to gi jo-Kenya, thoth jo-Kenya mane neno ni bill mar tax ma 2024 ne miyo ji atonga mapek. Agone erokamano kuom mokwongo golo bill no set it aside mo decline oduok e bunge mondo mi koro dhi mondo mi wang'e orum chuth e bunge. Kendo agone erokamano kuom tur mar winjo ng'ur mar jo-Kenya ni cabinet mare nitie kama rot nitie golo cabinet mo dissolve cabinet mare mano en gesture kendo en ranyisi ni en jatelo machiko ite ne jopiny kendo yie mondo ti ne jo-Kenya kaluwore kod dwach jo-Kenya ka nitie i katiba. To an kaka Obuya kaka jayudo gino mora mokalo nikech mokwongo ja-Kenya mar ariyo jaluo mar adek ja UDA to gik ma affect kaka jaluo ma affect jaluo mora mora tigi ma affect kaka jakenya to en morna ni jatenda oyie moyawo dhode malach nyaka norit ma ji dhi ng'anyo ma ngima moko lale koko owinj dwaro gik moko kuom ikech kata motelo ne ng'anyo ne nitiere ng'ur mano osewacho ni ong'e gik mathoth
moingo jotend migepege moko mantiere iye kan. Erokamano. Tiyie na dhia mbele. Ka ok ing'uka. Jatenda en ng'ama chiko ite. Kwang'iyo history mag ker e Afrika ka. Kata mosebedo e Kenya ka. Mae president mokwongo yie bet gi ji. E president mokwongo dissolve the entire cabinet. Moyie yaw dhoot mondo mi obed piny. An arwako gi chir the gesture, goodwill ma en godo mar yaw dhoode. Mokwongo gima dwa ning'e ni dialogue cha ok en gima obiro nikech ng'anyo. Dialogue en gima ncho chakore ndalo ng'anyo ma last year mar Azimio mane oket ad hoc committee mane timo bura ei Bomas kagolo paro malew monego bed ni Kenya dhi kama nade. Twak manobedo yana Yes. mana gadi kanyo manobedo report no segol. Twak Yes. mantie sani. Yes. Jok mane twak to dhi bere twak masani. Nikech Yes. twak no biro kalore gi ng'anyo mana dier koso. Mano ero Ng'anyo masani makidieny biro ni jenzima ne ng'anyo ni. ng'anyo masani opogore gi twak. En mani en timely nikech machacha en gima nosedhi osebedo katimore kopogore gi ng'anyo. Nosetime motieke motede gima nodong' ne en consent nikech ne gin bills 9. Ker nobet kachacha gi jo opposition kotene gi migosi Raila Amolo Odinga ka gin KICC mo consent ne bills 9. Achiel kuomgi ne en reforms mag IEBC. Ma ok apar notim nikech mana ng'anyo kende. But en timely nikech gigi te kelo chuny japiny man gi kiondko dok gi kwe. Erokamano ahinya. Daktari Joan. Yes. Machiegni twak. Jatend piny Kenya owuoyo cabinet mare kata telo mano mag jotend migepe duto ma gidhi pacho modong' mana Musalia Mudavadi kende ka jatend migawo masani nigi apis mare. Isebedo sirkal mokalo ka gima kama timore keto sirkal kama chal nade to dhi nyime e yo mane kaka jatend piny Kenya koro sani. An bende aduoko erokamano kuom rwaka e mbaka madwa gi twak makoro dwa dhi mbele sani. Mokwongo adwa duoko mos makende ne jonyuol gi ji duto manyocha nyithindgi olal kata jogegi olal e ng'anyo mane otimore. Kendo pod atemo medo mos makende ne joma nyithindgi nyolal mamoko samoro pod iyude kwaris maneno kadhi mbele. Adieri en gima lit. Koro mano nyaka oduok ni jo Kenya mos. Aparo ni nyaka wadog chien matin. Kwang'iyo ni seche duto ma nitie tungni kamora mora. Seche duto ma nitie koko kamora mora. Ka ji dwaro ni gimoro tim. Mokwongo ni wakete e pim. Kwang'e ni mokwongo ji ne dwaro ni ok ne gidwa finance bill. Wuon piny no oduoke ogole. Ji ochako wacho ni ok gidwar offices mag first ladies. Ogolo. Ochako nyise ni ok gidwar CASes, CASs. Owacho ni mano ogolo. Ji ochako nyise ni koro ok gidwar cabinet ne ma en godo kaluwore gi kaka ji neno ka gitiyo. Ke ji neno ni ok gikony wuon piny gi jo Kenya maber. Gik mang'eny ma ji osewacho kuomgi. Mano bende koro nyo dissolve cabinet. Owacho kende gi dhoge ni odwa loso sirikal ma oriwo jo Kenya mangima. Jo Kenya nyocho ywak ni corruption ng'eny, tribalism ng'eny, etc. etc. Omiyo mano gima aparo ni nyaka warwaki. Tadwa mede gimoro nikech aneno ka chal ni ji kikore gi gik madhi mbele. Kanya ng'iyo mbaka ma twak manyo dhi mbele. Iyudo ka ji ng'iyo ka gima dhi wuoyo ni en gir baba mwaluongo ni baba Raila Amolo Odinga. Tapa ni Raila nyopimo gicha maber kabisa. Ok en about en. It's not about him. Ok en about en. En jo Kenya madhi bedo to wuoyo kendi ka koro gidwaro dhi mbele. Akena nyalo dhi mbele mbata tiketa gima ndwa wacho. Nikech king'iyo kaka pach ji ringo. Iyudo ka wuon piny koro oseyie gik mang'eny ma jo piny dwaro. To nya neno ka gima jo moko dwaro nodhi ogik modhi owacho ni to koro in be koro dhiyo.
nikech mano waseneno ka ji ringo Nikech mano e gima wacho kata sani wacho ni en Ruto must go. Yes. Kata nyoro nyi neno ka jo kanie liel nyo gitemo go jakom kabisa. To gima chanda mabende wami kaka wajo wajo kanyanam nyaka wapar. Eru unyalo wacho no dhi. To kodhi, what next? Ang'o madhi timore ka koro sedhi? Kodhi constitutionally tiende ni jalupne nyaka kaw telo. Kodhi e yo ma jo Kenya am sure ni ok nyal dwaro. To tiende ni koro kata jotend jolweny madhi kaw telo. Be wasebedo piny mwaparo maber. Ni to ka koro wadwaro ni mondo dhi. Kosedhi to ang'o matimore? Nikech samoro ang'e ni gigi kelo ich wang' gi mirima gi gine to nyaka wadog chien mwang'e ni to kama koro wachope ang'o ma ji nyalo timo kadhi mbele. And it happens ni nasetiyo National Cohesion and Integration Commission nadhi notera conflict mane timore Marsabit between the Boranas and the Gabras. Nadhi a conflict mane timore Tana River kuom joma ne Pokomo ma the northern Pokomo gi joma ne ni piny koni to gi jo Wardei gi jo Orma. Kati chopie koko machalo nade ma ji nego machalo nade. Kata kane ng'iyo ka South Africa ne yudo independence between Botha to gi Mandela. Gimoro achiel kende manyalo ji yud mapang kaka dhi mbele en bedo piny mabuo. Nikech wuoyo ni o involve ni nyaki listen, nyaki winj gima ng'ato wacho. Titimo ne gima kisungu wacho ni reflection. Katu ng'iyo ni to ere kaka wanyalo konyore. Kamano. Wawegi kama network bende ma odiochieng' makiny onego bed ni chakore ayanga kama intiere. Kennedy Obuya. Twak onego bed jatend piny Kenya bedo kod oganda mopogore opogore telo mondo mi ora jatend migawo mabiro dhi chalo nade e kinde ma intie sani. Wacho ni odhi somo paro kawuok kata kuom duond buche mamoko. In jakom mar UDA kaunti ma Homa Bay. Bende kibaji goyi kata luoro de donjni ni duond buche mamoko dhi donjo kendo los kod jatendi men jatend piny Kenya. To kiti kama chal nade kama usebedo kukedo malich nya mondo duond bura mar UDA ochung' motegno. Erokamano. Achako kanyisi ni aja Kenya. Mokwongo. Mari ajaluo. Jaluo lo. Mar adek ok jakom mar UDA. Koro nitie interest mokwongo. Chunya moro nitie bath chunya kanyo. Moero oganda na. Nikech mano gima natural. An language mosewacho wan jo UDA matiyo ne sirikal, matiyo gi sirikal. Ni oganda jokanya na mondo mi obi odonje sirikal. Wan gi silent policy moro mawacho gi dongere kama ni if Luos cannot join government, we will take the government to Luos. Wabiro kawo sirikal mondo waten oganda mar Luo. Gini en a blessing in disguise. Nikech ma endi a conversation ma inform messaging marwa all along. Ni Luo donjure sirikal mondo wareu wuod Odongo gero Kenya. Wan kaka UDA, myself included, kaka jakoma UDA, mabe oseyier Homa Bay, ma koro represent the entire Nyanza, nikech counties mamoko gipoko timo yiero. Awacho authoritatively ni wan wayawo badwa kendo wagombo ni joluo okaw nafasni mondo donje sirikal makata mulo bende kik odeki nikech wan gi precedences mane jomoko nopakore kowacho ne gikalo gi dier ji mane giloso sirikal. Wang' ni da gombi na mulo kotelo ne joluo mane opposition. En bende wang' ni odhi on history. Ang'eyo ni people will speak, people will judge. But joluo se thoma ng'eny ka champion change e Kenya ka and reforms. This is the time jaluo bende odonj katikati mondo donje sirikal mar Onjeloni mondo joluo bende obed empowered. An kaka ja UDA ayawo dhot nono. Ken, bende pani mai gimomiyo ji nodhi ndara jumbe adek mokalo mondo mi ji odonji ji omed bede sirikal kata ji obed medo mathoth. To bende ko bedo ka iparo ni jotend migepe gi por gi dong 22 ka mondo mi jogi omak oganda gi duto nikech dwaro maduong' mag ojende manodhi ndara gidwaro duoke nyaka 14 bedo dhi chopo kare kan bende keto weche mag osara gin mathoth ma dhi ka dipo ni jogi duto donjo sirikal.
pok awuoye ni mondo med gi chamalo. Katiba guide ni en 14 to kikal 22. The principles mag Kenya ka led by President William Ruto. Gimora mora motimo nyaka bed guided gi sheria gi katiba and the rule of law. Mane momiyo kata gin ji 15 ema giamua ni koro wadwa duoko cabinet odog piny 14, 15 kata 16 kata 18. Kwayona owadwa ni jaluo bendo bede sirikal. Sani sirikal William Ruto ni winjo ka nowacho, it is on record, nowacho Homabay ni nomiye ka senator mara Moses owacho ni ker ka nwami kura marom goyieyo marom ga puoyo to wacho ni apuoyo duong' kura manomiya rom goyieyo wang' ni teme uru mondo umiya kaka jothurwa kucha bende miyo wadwa Maraila. Koro to kata kamano notemo momiyo wa PS man gi mbi ma PS mar interior kaso miyo wa cabinet minister achiel kaso medo wa PS machielo ma trade. Gombona ni ka namba ni nyalo medore menyiso ni dhoudi ma jaluo nyalo wuok kadhi e Kisuma be expand. That's my prayer. Erokamano. Dr. Juan, maigi miyo gana no dhi ndara nikech nitie gik mathoth ahinya mantiere karka medo sirkal kata medo dhoudi gi duto mondo mi obed karka. Ndara jok manodhie magin rowere matindo giwacho ni Gen Z gima gidwaro Obuya ne wacho nyocha ka wane chero mokinyi in gi Gen Z e ot. Gigo mag gidwaro kata dwach gima duong' ahinya ne ni one sirkal mokwako jo Kenya duto. Kama wantie ka wadhino ka sirkal kwan gidhi medre kwan jogo mane kapok wadhi wach sirkal mar kwan gidhi medre aparo ni diang' wabed kagima wakete matin ahinya kwang'iyo ni gima nyocha jo Kenya dwaro en mondo jomoko donje sirkal. Nikech kupo ni wadonje kata ni joluo donje sirkal to gidhi mbele gi timbe manyocha ji ok dwar. For example, gidhi mbele gi mibadhi, gidhi mbele gi wuotho gi pesa madongo dongo kata gidhi gidonjo gi discrimination mang'eny, gik maricho ma jo Kenya ok dwar. Aparo ni mano pod wakodhi konyre kaka jo Kenya. Gima duong' maparo ni mondo wang'iyane ni jaduong' owacho no dwa consult widely. Odo bedo gi broad based government. To dwaro jomar professionals manyalo tero Kenya mbele. Wang'e maber ni jodhowa to tiyo ga maber. En mani kura achiel but generally gin joma pango tich maber. Omiyo kanyo gima nyaka wang'e ni kata ka jodhodwa nyalo donje tijni to nyaka wang'e ni gin joma dhi tiyo. Ok wang'e ni wadwa medo mondo ji obed mang'eny moa korwa kata joma ok dhi tiyo. To kapar ni bende king'iyo kaka ng'iyo jakom wache. Jakom ng'iyo nikech king'iyo gimomiyo kata nosebedo kogore ne Kenya. Odwaro gimoro ma ok nyal bedo kaka samoro nyalo bedo ni dhi mbele. Manye neno kinyisowa ni gini nigi wegi en kambi. Mido ka ng'ato dhi e TV ma dhi wach maber ni un ma pod dwa chamo gini. Wadwa medu koromo umo jogo koko biro paro jomoko. By the way, kineno kata gik makoro kelo koko gieki. En kaka joma koro sani nyalo wacho ni wuondore gieki. Mane kaka nyogi wuoyo. Ka ng'ato nyalo dhi e national television konyiso jo Kenya moko ni un uonge okun part of Kenya pod wadwa chiemo. Koro magi gik manyo temo wang'o jiji. To magi gik mosebedo ka ok wadwar. Koro aparo ni gima mondo wang'i en ni to bendo dhi keto joma nyalo tiyo, joma nigi relevant qualifications. Of course, ka jothurwa donje, aparo ni mano gima wanyalo gonero kamano, to nyaka wang'i differently. Because the fact ni dhi yiero jothurwa kata manya donje sirkal, ok onego bed ni inene ni koro idwa timno favor ahinya nikech wan gi jowa moko be osebedo e sirkal. Koro aparo ni wang'iye uru kaka tiga. Kik wachal ka gima odwa tiyo kaka njiri. Ing'e kaka njiri ringo. Ing'e njiri. Njiri gajore kato zichung'. To wang'iye ne yo mamalo gi yo mabor kaka joka nyanam. Gi kaka gine dhi ringo. Bende kata kaka odhi ringo kaka sirkal nitiere kar kae Obuya. Gima jatend piny Kenya nowuoyo mag jotend migepe ne gin mich manochiw tok siasa. Paro ma nitiere kanyo manoweyo jolony oko. Po nono jolony matine ma nitiere kanyo to bende nono kaka gisetiyo.
joma nodhi ng'anyo nowacho kanyo ni oyo ok dikaw ng'ama nigi lony e weche mag chik keto mondo mi oger ni lo apeyni to ntiere engineer moro ma onge tich kumoro to lony mare ni malo. Jatend piny Kenya orange yo machal nade sani ka koro manyo jogi ma bende wacho ka niero odhi manyo lony kata kopogore gi weche gi mag siasa kama gintie. Kang'iyo presidencies mag sirikende mosekalo to gi mag pinje moluorowa, an gini seche moko baga mokwongo waseneno jolony moko ma bende odwanyore kabisa. To kang'iyo cabinet level, aparo ni daktari nikech osebedo e migawo ma sirikal onyalo siro kata be onyalo tamore. Kama jalony bere kabisa en migawo mar permanent secretary. Nikech ka maene accounting officer mar ministry. Lony mar cabinet aparo ni gini dwaro mokwongo ng'ama oluoro Nyasaye, oluoro ratiro mar japiny gi ratiro mar katiba. Maendi ka nitie willingness, because basic knowledge mar rana cabinet chikwa wacho ni nyaka ibed gi degree. Maonge masters gi PhD mago gin mana added advantage. To gima important ni in kaka cabinet member momi nafas, do you have the calling mar tiyo n'oganda? Mano ero the calling. Mano e gima onego bed ni ng'iyo kisame goyo jomidhi gwel kogo. Gogi kogo ni to history mag jogi kama ne gitiye previously. Kata ka ne the NGO world, the private sector, the religious sector, kata ka ne gi joma nositiyo kata the political arena. To gin joma osebedo karingo gi society machal nade. To be nitiere chilo moro mosemieno gi chien kacha. To bende jatend migepe mag dalagi ne gin gi chilo. Bende gik miwacho go duto ne gionge go momiyo gidhi dala. Koso ne mana mar sundo. It is on record. Ka ker ma jatenda wacho kanurumo express gi Gen Z. Ni some of my cabinet members dak kendo nyisore to ngima to inyo jopiny to ginyiso ngima mamalo. Iwinja? Manyiso ni gichalo joma ok ne lit pa japiny ni godo. To kendo ditoko ni ok ni nitiere apa ni chien kata chan waneno ka nitiere ywak nowuok ma ker noloko cabinet ministers moko pana 3 mano change ma odwok ka. So based on that, ana kwayo gi muolo kaka ja-UDA kendo kaka ja-Kenya kendo kaka jaluo ni ker okawo time ne makik ng'ato buoge kamino lwete yo kang'eyi kaka na winjo ka achiel kuom jotendwa moko ne wacho ni ka ing'ado shares ni sirikande ni en 50-50 kura nogone Dr. William Ruto mane party leader marwa. Jomodong gin joma konyo sirikande. Da gombi ni jotelo mabiro kata josetelo mosebedo ka kiero wach mamiyo jo Kenya nigi mirima mondo dog chien mondo tur mondo wakony William Ruto tayo Kenya kaluwore gi dwach jopiny gi kaka katiba wacho. Nitiere sirikal Dr. Juan lony madwarore karka. Wadhi na ukaja jatend piny Kenya duogo ne jotend migepe moko mano osedhi. Dwaro machielo mantiere karkae ka Gen Z ba wine neno chendo otieno makawuono. Iwacho ni kik nuo jotelo ka mano osedhi. Jotelo mora mora mosega bede e migawo mora mora kik nuogi okaw new faces mondo kel ka. En gima nyalore kaluwore kodi. Eng'ono nikech koro ing'eni kanyo to koro tumo wa joma nosedhi gieki. But wa explain maber ni kaka structure mar sirikal ringo. At cabinet, and you know cabinet incidentally, and the 22 plus the PSS. Now at 22, gini joma deal with strategic policy. Now, samudi deal with strategic policy mar piny. Nyaki bed ng'ama nigi capacity manyalo comprehend, manyalo winjo gik matut miwacho iye kanyo go eko. Nikech gik miwacho iye kanyo go eko, I must admit, ng'ona koponi moko gin a bit technical, moko gin philosophical. Koro ing'eni nyaki bed ng'ama kipimo gigo tinyalo dhi somo gi kata miwinjgi. Kain gi wich mayot. Nyaki bed gi wich ma awinjo ka joluo tinde luonga keni njere, keni otimo jere. Bas kibire PSS gin joma technical manye onego bed nosomo gik mitimo go eko. Abiro miyi example.
ndalo mane COVID ne nitiere, ne an PS mar basic education. Magawa, who is a medical doctor, was the CS education. Kagwe, who is a communication expert, was the PS health. To kane gidhi a meeting mar cabinet, Teodo Kamagawa, who was in education, would give serious technical advice. Makata sechi manodwa ya school to penja ten podoloro school. Kane wadho arado gi president. To Magawa opimo ni kaka medical doctor. Nyithindo ok dhi tho e school because immunity margi ni malo and several other factors. Koro wata gima nyalo wacho, CSS nyaka bed joma winjo gigi mamalo. For example, Matiangi was an educationist. To kano tere internal security, nikech no se understand operations ma government, no nyalo donjo mochako ne kako nyalo deal gi kanyo. Karanja Kibich, I think he's an engineer. To kano tere internal security, no se nge kaka serikal tiyo, kaka serikal onego beni operate. So, nitie basic minimum of education gi exposure made waro at that policy level. Nikech below the PS, you need director generals, and in some cases you have secretaries. These are also technical people who will be feed kadimalo on decisions what they bedo malo kuno. Koro kitero ngamara oi magigi okowinji. Koro somo ne gik mo ken ko de kanyo to en suchalo sanamu ide go e pecha. Oge kako de kolo jo piny Kenya. To kaponi mane gimo timore daktari ka okawo jok mawuok e duond buche mar gwero kamano kuom jogi mano bin ga owacho kuom ranyisi ko duond bura mar odie maliegore nitie nyabero nitiere kata gi thuolo mar donjo kata i cabinet ka okawo jogo maoge kod lony madwarore mabide simi nying moro manyien niero owacho luongo ni rawo kama gintie jogi onge kod teko mar ng'eyo kata mag winjo gik mamoko mana kuom ranyisi ji abila gi ke yudo kendi kele e cabinet mari podhi no ka sirkal idhi ta kaka dwaro koso dhi neno makoko pod aparo ni sani kaka chunya nene kata kaka pare aparo ni kata members of parliament kaluwore gi gima nyose timore ok apar ni wang'ne gidhi kala ni let my people go we jogi okal nikech oseyiergi apa ni wang'ne kineno gima ne Mbadi owacho vetting mokalo chande yieno mondo honorable Mbadi wa commend for gima nowacho no wacho ni kong'iyo jogi 60% of them jomok winji to kama ge midwaro let them be nikech joka ne nigi majority koro kapar ni king'iyo gik mosetimore sani ni members of parliament pod dhi ne joma raoi I'm sorry to mention nikech kata mana sirkal mokwongo cha adhi luongo nye ng'ato tawe to nitie ng'ato manokel kanyo manokel mandalo moko noket nochung' ne weche mag tugo gi eki apa ni ung'eye tineno kanodonjo to ok ne donjrene kata gik manotimo ne dhiera be ne ok obudho kana ng'aduogo ir mondo mi apare mogik bende wiye ka watieko Ken Obuya wan gi thuolo mag jood bura mondo mi orangane kaka ginya konyo jatend piny Kenya en konyo ni loso chike yo makare koso konyo ni winjo gimoro amora ma jatend duond bura mar UDA ma jatend piny Kenya dwaro kata dwache owuon gi jogo moyiero mondo mi okadhe ka kinde midhi rang jogi duto ma duond buche mopogore opogore gi duto nyaka gipuodhi jotend migepe manyien madhi bedo karka logruok mane monego bed karka paro mano mara jood bura moke wacho ni koloso IBC onego bed dok pacho and give I believe in. I believe in the rule of law. I believe in independence and all arms of government. Mabende wanya debate kalure ni duond bura mari bende poko sebedo kaluwo gi ahinya chike duto giduto ka osewacho ni gi na mara chike duto mara such work. Kamano. It is on record. Chama man is on record. Ni jood bura masiro serious. UDA ma chama ma Kenya kama is on record. Ni jood bura ma affiliated moyegi UDA osepingo sirikal to UDA e chama pok ondiko ne jood bura gi barua kata ne dwa riembo nikech we believe in the rule of law and democracy, internal democracy of practice nikech kata nigi views ne. Back to your question, gombona nikech ang'eyo ni one goodwill mar the principles twak madhi mbele ni obiro duoke to respective parliamentary group meetings. Respective parliamentary group meetings gi da kwa political parties te ma God willing, if there could be an expanded government da kwa mondo mi jood bura
ogo ji kogno kendo owene sirikal marwa, owene the legislature autonomy and independence mar goyo jogi kogno kaluwore kod ratil ma ng'ato ni godo. Kendo dagombi ni jod bura, it is on record ni wabunge kama fail Kenya moloyo kamoro amora en od bura. Problems gi te wuok e od bura. Jod bura across the political divide, wan emoyie wabedo bipartisan. Ke jod bura nitie seche moko ma bende nyaka iwe, nyaka seche moko nyaka idin iti ne seche moko kamisiemoni kaka nyodhi kinyume ma sheria. Nyalore sani gi sirikal mantie sani kwa tieko kodi? Gimok nyalre onge. Od bura nitie chik mar Kenya taye. Gin gi standing order tayo od bura. Gitim gimoro amora koluwore gi constitution mar 2010 kod the standing order mar od bura. Ka gifollow mano to the latter, wadhi bedo gi od bura maber. Erokamano ahinya. Dr. John kotieko, tie thuolo ma oganda jo Kenya yudo, twak osebedo, asebedo mokelo NADCO report, kinde mokalo bende moko niti. To mae machiegni, machielo bende koro chako odiochieng' makiny, mar mondo mi one ni sirkal odhi nyime kata lokruoge mopogore opogore obedo kar ka. Wach mari mogik, kotenore kod chenro mag sirkal ntiere godo gi bago twak ma. Aparo ni wach na mogik en mondo wajiv ji duto mondo dhiye e wach makiny chakore kiny. Osewach maber ni dhi kel yudhe 50 gi 50 nyaka jolemo. Wagol oko jatend piny men Ruto gi Raila waket thenge. Omi jo Kenya thuolo mondo wach kaka koro dwa timore. Yiena mondo amede ni kar jood bura kaka jaduong' Obuyo wacho. Onyak wagone Gen Z erokamano nikech giyawo wang' jood bura. Ineno kaka nyicha to kendo kik blame kata ne jood bura ma UDA kende nikech jood bura moko nitie kata mana ni koni ma be nong'ado dhi kocha. So Gen Z botiyo maber, nyaka wagoni gero kamano. To ka ji oyie, jothuru oyie, wawe bura ne odhi mbele, to jo Kanyanam ongi mbele, ginen kaka, anyisi ginen kaka tiga. Ki ginen ka, ging'i gima dhi timore mbele. To lweny makoro dhini, bende kik waso wiwa e kuoyo kaka udo. Nuwa wuondore ni gini timora tima. Wangi gini matuch. Lweny ok marwa. Lweny ok marwa. Keno Buya, erokamano nyakobiro kod odhiambo maka wuono kachalo kod Daktari Julius Jwang, mane en jatend jagoro mogirore migao mar somo kachalo kod Keno Buya, mano jakom mar UDA county ma Homa Bay. Wang'e kama ratil koro yiengre nyakoro mag Jwang, entiere kori, in japiny, intiere gi teko mar loko gik mopogore opogore piny kae, piny Kenya ka ichung' kendo kiloso mondo mi okwani kaka jakanyo ma pacho kae. Mane makelo e giko macheno mar ratil, nyinga Cleophas Olot, jagisumo kanyakwar mokeo nyaka Chisango, orit masane. Tinda dikomanya na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimabwana eno bwengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kissi. Wow.